Jochung ng'we laro komod bura makasipul dhi nyime gi tedo i campaigns mage kagimanyo ombulu ir jopiny motelo yiero mar adundo ma duol mar IEBC bang' tarik 27 dwene. Kaka ripota marwa Mohamed Ali Abich leronwa kar chung'od bura makasipul ni kod jogo ombulu 67,513 mabiro wuok oko mar thego jochung' 10 malaf dhog gi ndong' ne kom od burano. Kaodong mandala ngwen kende to gana jo kasipul dia debe mar yiero jawad buchgi manyien yiero madundo madul mar IEBC obagot changwen majuma manyien jochung' malaro komod bura makasipul dhi nyime kod kisera mar ombulu gwenge mopogore kaluwore kod duol mar IEBC kar chudo bura makasipul ni kod jogo ombulu 67,513 ma jochung' duto 10 lombo mondo dhi osirgi. Jochung' 10 ni IEBC opuodho mondo dhi lar komod bura makasipul kendo mae kaka IEBC ochano nyinggi. Isaac Kiche Abok mar Kenya Moja Movement, Philip Aroko ma ochung' kod duond bura mora mora, Robert Manibior ma bende ochung' kod duond bura mora mora, Rateng Kotiende mar United Progressive Alliance, Jesse Samson Okelo mar Democratic National Alliance, Collins Okeyo Mondi mar Movement for Democracy and Growth MDG, Boyd Were mar ODM, Jasmine Linda Oko ma ochung' gi duond bura mora mora, Robert Uko mar Labour Party of Kenya kaachiel kod Ismail Omondi Koyo mar National Liberal Party. Jochungo koro moro ka moro dhi nyime kod kisera mar ombulu ka Philip Aroko mane lose gweng' ma Mitete ne ojojo go ombulu makasipul mondo kik obi obed kod luoro tarik 27 ma itime yiero kendo gine ni giwuok oko kar rombgi mar go ombuchgi. Jodala wagi makwayo kende ni waketuru peace wawuoguru oko mondo wadhi wago kura. Kik wuondu ni nitiere ng'at mabiro koso kwano kurawa. Kik wuondu ni nitiere koko mabiro wuok. Wan joma nigi kwe. Wa mobilize jowani wuoguru oko mondo go kura kato warituru kura ni. Ne jogo mapango weche mag maundu. Adwa nyiso ni ok wabiluor mondo wa protect jowa. Mondo warit jowa mondo go kura. Mo warit kuchwa malandi yombo matarik 27. Agenda mara ma joka sipul ni waikre uru ne luo direction mabiro konyo jopiny. Direction ni inyalo mana chiwe gi Philip Aroko. Jok mamoko ka poka winjo ng'at momiwa agenda ma clear. E kinde no bende nyadendi Jasmine Linda Oko ma bende laro komno kod joma chuo chiko bende ne otero kampen mar chiro Maumbek ka olombo jopiny mondo bi opare. Jasmine ma bende tiyo ga piko e kampen mare wacho ni ong'eyo midhiro kod chandruok ma joka sipul kale ma ka omiye thuolo to biro kete maino mare. An kaka wacho ni ana kampen ga piko gi tienda to mano wacho ni ka wacho ni adwa loso ndara kata ndeni kasipul ka en gima ng'eyo nikech ana atimo door to door to kaka asebedo ka wuotho aneno ka kasipul ka walak ndara mana achiel kuom manifesto na. Mar ariyo pi nitie kuonde moko ma onge pi ma mine ywak sana ni pi kuma oketnegi pi bor sana ma pi maler ni ok en readily accessible ma mano en achiel kuom manifesto na ni wakelo gik ma necessities gi machiegni ne jopiny nikech mano to e chuny development. Tichangwen majuma manyien ogana joka sipul dia debe mar yiero jawad buchgi manyien e kinde ma jochung' mopogore dhi nyime kod manyo ombulu jodak ka chudo bura makasipul bende kod dwaro kaluwore kod jawad bura manyien mabiro telo negi. Odwaro jatelo malong'o manyalo konyo kata nyithindo. Wapuonjo nyithindo kuma giyude tije bende onge. Wan kod ge udi. Nyithindo ling'aling'a makata gimoro amora ma nyathi nyalo konyo onge to nyathi tipuonjo midadori makara ni sama ni puonjo nyathi idadori makara ina we nyalo kosi e long. Wadwaro jatelo mang'iyo mbele ka waweyo gimichame dhok kata pesa mimiyo ji. Wadwaro jatelo maneno mbele maneno nyithindwa nikech wan kaka Jombek residents wan gi nyithindo mang'eny to buore apiko to barupe to gin godo. Koro wadwaro jatelo manyalo donjo e wuoche wa kaka jopiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.